mosebede telo mar county ni ang'o mainyo counties jainya nyoro kan waneno kwa governors ywak ne duol miluongo ni IBEC ni pesa ok bi e county en adieri ni pesa ok chulo ji dweche ariyo ko iluongo ni Intergovernmental Budget and Economic Forum mabedo chaired gi deputy president adiera makende ni owadwa motelo ne weche mag omwom waziri John Mbadi tosetemo king'iyo iko omwom mokalo cha aparo ni nochiwo pesa mano nego beno ochiwo duto nyaka mar June okay to nochiwe modeko matin omiyo absolutely ok nyabedo within the stipulated period nikech ni kosechiwe to nitie samiloro godango system mar tiyo gi pesa sama wuoye kodi ni eka nyogol schedule mar pesa mar dwe mar 8 kiny wan dwe mar 10 okay mangiso dwe mar 8 nyopo kwa yudo pesa ne eka pesa ne obiro dwe mar 9 onge pesa completely to wadhi ang'owa wadhi dwe mar 10 omiyo nitie delay dwe mar 8 pesa pok obiro eka nyo kel schedule pesa wuon korka bro dhi gimiluongo ni country revenue account to kobiga samoro obiro differently ne counties mopogore opogore samoro ng'ato yudo mare kawuono ng'ato yudo mare kiny but mano timore nikech bende e kaka piny owacho en nikech department oloro pesa bende ng'eny apara to gi county ma Kisumu nong'isa gi minister mar finance awuoyo kode ni marwa to sechopo ang'owa county revenue account ma dwe mar 8 dwe mar 9 pod onge dwe mar 10 mwachako kiny bende pod onge omiyo en wach ma ok yot ahinya ne counties ang'o ma nyaka tim mondo koro mi mano kony nikech